ni ISPAC, mano Institute of Certified Public Accountants. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi jaduong'. Erokamano Trevor. Wachaka ni gimotimore mana seche matin mokalo kaendi. Jood bura nokalo chik mar medo usuru mar modhi mek nyamburko gi 8%. Koro biro 16%. Kamano. Mano dhi timo uchumi nang'o to jo Kenya dhi bedo nang'o e wach mar nengo mar ngima. Erokamano. Medo ushuru VAT kogole 8% nyaka 16% dhi nyiso ni bech gimoro amora e Kenya ka dhi medore gi minimum mar 8%. Mano gik moko te. Gimoro amora nikech mafuta ema dhiro piny e gimoro amora. Koro gimoro amora obed mbolea, obed yath, obed ang'o, obed transport nyaka medre ga 8% kadhi mbele. Koro ngima nyaka dhi bed matek matin. Mano nyiso ni ka koro gimoro ken 320 to koro dhi medre gi siling 25. Kamano. Koro dhi idho mochopi siling 345. Kata gi 50. Nikech mane gima timore ga nikech ng'enyne jo ohala. Yes. Ok gibi kao chik mar usuru no gigeni, ibro duoke no jopiny. Iluonge ni forward shifting idhire ne jo consumers. To mano dong koro ng'iso ni nengo mar piny dhi bedo, nengo mar ngima dhi bedo matek mokalo nikech kata sani ji hinyore. Mana adieri. Dhi bedo matek nyowuoyo. To koro gitim nang'o sani nikech koro weche tek, nikech koro seche ma koro ichopo ma kigo kwano to kwano ok donji. Kaka jolony e weche mag usuru ng'ato nyalo timo nang'o e ode koro. Otek Trevor. Ande ne waparo ni wabunge bing ni gin joma dhano moyiero. Nowinjo bed ne ging'iyo maslahi mar jopiny. 8% no kata mar 8 ne ng'eny. Kaka piny mar Kenya nitie gi sane, gima nowinjo bed ni gitimo nowinjo bed ni giduoke piny. Actually from 8 no to 0. To kore ogole 8 otere 16. Koro gima janyiso japiny ni koro gitwe manokamba odhi bedo matek okanda. Gima dhi bedo matek. Gimoro amora dhi idho mafuta masani lita dhi 181 kae dhi chiko ma siling 200 e lita. Koro gimoro amora nyaka idh malo. To sirikal wacho ni mane yor kende ma ginyalo gayo go kata mana budget margi.